Migao mar omenda dhi chwalo yod bura otese mag paro mar chik omenda maigani kachiel kod budget ma hiko omenda 2025-2024 makoro dhi keto ayanga chenro mag piny owacho mar Kenya ewi osuru kachiel kod pok omenda migepe mopogore opogore. Jafo marwa Chris Owino nitiere od bura kanyo kendo koro omiyo matut ka maliekore lokruok madhi bete budget kaka neromo mar kuku ma jotend migepe no kadhi nyoro. Chris Owino kinyalo winja nyiswa to nyaka sechegi en ang'o minyalo nyisowa kotenre kod wechego motenre kod budget ma pacho kae. Erokamano Lydia, ane alwora mar od bura kama odiochieng' ma kawuono en achiel kuom odiochienge madito e kalenda mar od bura kod kalenda mar piny Kenya nikech kaluwore kod pen chik onego bed ni odiochieng' ma kawuono kar saa 8:30 e kinde ma jood bura dhi chopo e laru mar od bura kata e nyim od bura en ni jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa e lo migao mar omenda kaachiel kod lo sirikal mamalo dhi pedho budget maduong' mar sirikal mar higa 2025-2026 mondo jood bura ochak goyo e kogno mar pedho report makamano kaachiel kod timo lokruok madwarore kendo weyo ma ok dwarore. Mano e gima idhi timo odiochieng' ma kawuono. Kimani Ichung'wa dhi pedho report makamano kata budget maduong' mar sirikal mabiro bang' odiochieng' ma nyoro e kar jot maduong' ma jatend piny State House e buore Nairobi kae. Jatend piny William Ruto ne ochuo kom e romo ma jotend migepe kama ne buch tend migepe kanyakla achiel kata duol achiel ne gitimo lokruok ne budget maduong' mar 2025-2026 ma ibiro somo kod jatend migao mar omenda John Mbadi e giko dwe mar 6 higani. Report mokwongo mane ochiw kod migao mar omenda en ni budget mar piny Kenya mar higa 2025-2026 ne budget mane dhi romo bilion timo mos ne budget mane dhi romo trilion 4.3. Mano e budget mokwongo mane sirikal mar Kenya Kwanza kod migao mar omenda ochwalo ne en budget mar trilion 4.3. Kata kamano bang' kane giseloso budget mar trilion 4.3 ne nitie lokruok mane otim ewi budget makamano kendo ne ondhus omenda maromo bilion 600 ewiye kendo nodwoke piny nyaka trilion 4.2. Koro nyaka sani gima wang'eyo en ni kapok wayudo ler ma idhi pedho odhiambo ma kawuono e nyim od bura en ni budget maduong' mar sirikal mar higa manyien kata mar hikomo manyien en trilion 4.2. Kata kamano ler mane owuok e kar jot maduong' ma jatend piny State House en ni buch tend migepe ne ondhuso budget makamano kendo wageno ni odhi bedo piny mar trilion 4.2 ma ne ochwal kod migao mar omenda. Bende wadhi ng'iyo to gin migepe mage ma ondhus omenda margi to gin migepe mage ma omed omenda magi wadhi ng'iyo bad migao mar od bura kata na od bura mamalo wadhi neno to migi omenda maromo nade. Bad migao mar doho kata judiciary wadhi ng'iyo to gibende omedgi omenda margi kose ondhus pesa margi. Wadhi ng'iyo migepe mopogore opogore bed migao mar somo, migao mar arita kwe, migao mar pur, migao mar weche mag alwora. Wadhi ng'iyo migepe duto waneno to sirikal wacho ni gidwoko piny budget maduong' ma hikomo manyien. Gin bad migepe mage mag sirikal ma ondhus osara margi kata ondhus pesa margi e budget. Lydia, kapok away bende ler mane ogol en ni e budget manyien ma ibiro somo dwe mar 6 higani ma idhi pedho odhiambo ma kawuono kod Kimani Ichung'wa e nyim jo od bura en ni gidino fuok kata gidino rode duto ma sirikal osebedo ka lalogo pesa kata lalogo pesa mag jopiny e yore mag mibadhi kendo onge osuru manyien ma idhi juogo jo Kenya e budget manyien ma ibiro somo. Mano e gima duong' mogik ma liekore kendo nosegol kod sirikal ni e budget manyien ma idhi pedho e nyim od bura odhiambo ma kawuono kod jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wa
onge osuru manyien ma idhi medo jopiny. Ma bende nyalo kelo mor e nyima kata dhi kelo mor e chuny oganda jo Kenya, ma bende osebedo ka geno ni sasa misomo budget manyien to imedo ga sirikal medo ga osuru. To ma bende mane okelo ng'anyo mag rowere mag Gen Z mane omiyo od bura ma pacho kae ne omonj tarik 25 dwe mar auchiel higa mokalo, bang' ka jo Kenya kod rowere mag Gen Z ne nyiso ich wang' margi ewi sirikal medo osuru ma ijuogo jopiny to uchumi ma pacho kae to pod kore mbek. Kata kamano lure ni chal kama sirikal ne owinjo ywak mar oganda jo Kenya kendo owinjo ywak mar rowere mag Gen Z. Kuom mano e budget manyien ma idhi somo kendo idhi pedho odiochieng' ma kawuono idhi mana pedhe, bang'e to kosetim lokruok to budget mogik ibiro somo giko dwe mar auchiel higani en ni onge osuru ma idhi medo jo Kenya e chwalo kata chopo chenro mag sirikal e budget manyien ma idhi pedho e nyim od bura odiochieng' ma kawuono kod jatend kwedhi od bura mathoth Kimani Ichung'wa. Lydia. Erokamano nya Chris Owino kuom fonwa matut kotenre kod chenro no mabende koro chomo kama idhi some budget. Geno marwa en ni idhi medo fonwa mathoth Chris, kendo an gi geno ni wadhi yudo wechego mathoth iri koike weche manyien mag saa 1 gi saa 3 mar otieno.